Jomage mwa osiepe mage ma wan go. History mar siasa ma Kenya. Nyaka ibed go osiepe mutiyo. Raila ema chung'e loso osiepe. Otemo maber, otemo mokelo abandu gi machiegni kode. Kata Kalonzo Njani watiyo go machiegni. Owinjore. Talo moko ne wan gi Ruto. Nokonyo wa yudo prime minister. Jo Kalenjin. So wasebedo go osiepe dago. To nitie jomoko modag winjre kodwa. Kaka jodieri. Jodieri gi ng'eni onge chama gisekonyowa. Kata kana nafasi ne nitie malich mane we kony ma kwase miyo Kibaki waziri wacho Kibaki tosha. Kibaki ne agitamre. So gin jomoko ma sasa mineno ka giriwre to be sasa ma gineno ka wan kamoro wachieme to gino gikethre go giringo giweyo. Apenji nang'o mi iparo ni jogi njo chako gore gi wuon piny. Magi gore gi wuon piny ma sirikal magi mane giyiero. Gigore kod nikech ne wayieri ni mondo ilor joluo oko. Tang'o mi kiro joluo machiegni chiemo cham biro. Mane gima duong' ma gotimre. Koro gibotre ma giringo maga jone sirikal. Gimoro ne wacho ni Ruto wagone kura to okawo mna joluo kelo kendo keto mani ida kuon kumitede. Yende treasury kanyo mani ng'eni wacho ne mano girgi. Mane kama chando kuoke. Kendo kumitede wono ne mogi okete joluo. Post man go ni gi post mambare go ni gin post madonga ahinya sirikal. Makata jalup piny jalup president manya ni diket na my budget. Professor Kindiki Manga udunga e office ungizani chairman kama nsimi adi office ka biro miya list maduong' mar projects moro an monda gine ne adi aket ne budget. To mbadi be boluongo no mbadi timna mambadi uketo ne oluonga. So office chairman ma budget gi minister ma finance mane sirikal. Mabe awanda ka kan to no uyie ni wagigi to kuma gone kura. Koso bino mi ugini mondo oyud godo rieko mar donje second term mane. Itiyo kodu. Itiyo kodu nani dongo kwani watu kwati kodu. Okay, kanu watiyo kodu wa. Interest mare. Let's say no watiyo kodu wa. To kara oriek ndiki tiyo kodu is the best thing motive ndiki babe wana nafasi tiyo go office no for ourselves. Kanu tiyo kodu manokara oriek. Okay. So gin nafasi ma to sirikal gimanyalo wacho mo kendo wach sirikal ni kila ngora ka sirikal operate. Sirikal en mana gima jite ni gi interest. Nado kikuodi ni yeno dwago sirikal kura to onge gi interest. Awinjo ka joma pimo siasa ma wacho kaka ng'ani onego bed president. Ng'ano adhi interest wa en golo Ruto ok nyal bedo interest ma ng'ato. Interest ma ng'ato kura en anyalo access resources mag sirikal nadi. Mane hidden interest ma ng'ato. Nikech political parties gi maji formo gi. Political parties when you form political party is very expensive. On register registering a party procedure kende moko nyaka ibed gi ji 2,000 in every list members 2,000 in every county. So there must be 24 counties. Kuro misani mondo recruit ji 2,000 county. Ipani ya recruit kionge pesa. Gi system matimo gino. Mondo lost party. Mondo build party you need money. Kind party leader yakibed ki pesa maybe go party or tie friends makonyi. Friends makonyi loss of party gikonyi for free. Gikonyi ni gin samoro gin johala. Gidwa mondo party niyo the odong. Party niyo the or you win power mondo yudo hali sirikali. So onge gima free. Ng'ato mondo ni ala bana dhi golo Ruto. Golo Ruto no isota na agenda. Agenda ena dwa dhi sirikal mondo acham sirikal. Ona yud nafas mar donji sirikal mondo tim either development or acham timo hala. Okay. So argument mondo Ruto must go no one time kick ng'ato kick min mano is nonsense.